Kwani bel nyakorom gajuang nonro yango ni tho mawuok e masira majuko jorimba piko kod jowuoth magitingo medo dhi malo pacho kae. Nonro maduol matimo nonro makwano ne sirikal KNBS yango ni tho ma ikelo gi masira mag apiko nomedre gi 158 e kind higa 2024 nyaka 2025. Kaka jafwambo marwa Cleophas Oluoch lero, higa mokalo kende ji ma kwan gi ok tin ne 1,700 ne otho e masichego. KNBS yango ni odiochieng' ka odiochieng' ji 14 ne owito ngimagi e higa mar 2025 kaluwore gi masiche mag apaya. Ripod KNBS yango ni ji maromo 5,009 ne owito ngimagi e higa mokalo. E kwanno, KNBS yango ni jowuoth tielo maromo 1,889 ne owito ngimagi ka jogo mariembo apiko maromo 1,273 ma oting'o jogo magoyo ngware kod apiko kata jogo man kod meki yuegi ne oyudo masira mar apaya kendo wito ngimagi. Ji ma oting' gi apiko maromo 472 kod jowuodh geche maromo 840 ne owito ngimagi. Thoe maromo 34.8 ne okel gi apiko, ka koro yangore ni thoe 3 higa mokalo, achiel ne en mokel gi apiko. Derepe mag nyamburko maromo 463 ne owito ngimagi ka joriemb ndigni maromo 72 ne ok owe oko mar kwanno. E kinde ma masiche gi medore, nonro no yango ni moko kuom gigo makelo masiche e pinyni gin kaka ting'o jowuoth kata mwandu mathoth ne jogo makata ka gari opong' to nyaka gidonji kata giting'o osigo mathoth. Machielo bende en derepe mariembo kol. Oyangore bende ni derepe mariembo kaumer bende medo kwan masiche mag apaya mapacho ka. Jogo ma ok lure gi chike mag apaya bende medo jiwo kwan masiche kod thoe mano mawuok e apaya. Nonro ni biro e kinde ma sirkal bende nyocha oseywago pek mar budget mano ma otiyo godo e thiedho ji ma oyudo masiche mag apaya. Cleophas Oluoch, Ramogi TV.